Kaunti namba 44, kaunti ma Migori en achiel kuom counties manie gwenge mag Nyanza. Migori ogoyo tong' kod counties mag Homa Bay, Kisii kod Narok kaachiel gi piny libamba ma Tanzania. Ma kete kama ber mokalo mar timo ohala gi jirendege. Oganda ma e kaunti ma Migori bende timo ikruok mar biro yiero jotelo manyalo kelo dongruok ne kaunti no e sectors mopogore opogore. Gi e thuoloni, gavana matiyo sani Zachary Okoth Obado thuolo mare koro dhi karumo. Migori ni kod kuonde chung' od bura aboro kama oting'o Nyatike, Uriri, Kuria West, Kuria East, Suna East, Suna West, Rongo kod Awendo. Migori bende en kaunti ma onywando dhoudi mopogore opogore ka Joluo, Jokuria kod Abaluya gin moko ma odak kanyo. Jopiny gi duto ni kod dwaro mage kowuok kuom jolar kom gavna ma Migori. Kaka an ja pikipiki agombo ni ndara ilosi, dareche ilosi, weche moko machalo kaka scholarship mag governorship wayudi kaka nyocha Obado okete, alafu infrastructure bende odhi mbele kaka nyocha timore. Idwa ni mondo wabede gi gik manyalo loko ngimawa, manyalo miyo vijana yudo pesa moko kaka kelonwa kambi ma malosonwa gik moko Migori ka. Migori TTC mondo obed university. Gi ngima kaka sani oidhoni, giduoknwago kaka ne entiere chien kanyo. Kom gavana ma Migori oyoyo jochung' bura mamanyo yudo sir lwedo kowuok kuom jopiny. Jochung'go oting'o Chila Yako madhi laro komno gi otiko mar ODM, John Dache Pesa madhi laro komno gi otiko mar DAPK, Dalmas Otieno mar Jubilee, Rebecca Maroa mar UDA kod Robert Okong'o madhi chung' kar kende. To ang'o momiyo gidwaro telo no mar kaunti ma Migori? Sani wan gi mashin mar rabuon to pok ochako tich. Wadwa ni rabuondwa no olos te potato crisp ma tinde ji chamo mang'eny gi. Migochwa kanyo ero koro iuse Kenya mangima. Wan gi dhok mang'eny kendo wahero pidho dhok. Ng'e ni kaunti ma Migori e kama jo Kuria nitie. Jo Kuria jopith kabisa. To ok wadwa ni dhogewa gi ichoko gi achoka titing'o gi titero gi Athi River kata Eldoret ni kure miyang'o gie, iloge rembgi mikengo gie, kaeto ring'o no ichako ihono ne jo Kenya. Wadwa ni mashin ma kuro no, ma Eldoret kata ma Athi River kata Dagoretti no, nyaka bed mana migochwa ka. Wan gi nam, wan gi rech. Ing'e ni sani ikawo rechwa no, iketonwa vehicles madongo dongo man gi refrigerators. Ni to rechwa ni itero Thika. Ni Thika kure ma ang' ichwere, tikenge, ipile, tikane, to kendo ichako iduogo iuso ne jo Kenya. Wabiro dwaro ni mashin ma Thika no obed e dho nam Muhuru ka mondo wagolo rechwa kucha to waloso te to wakano maber to watero ne pinje maoko. Sirikal mwadhi loso en sirikal mang'iyo uchumi mamedo nweng'o kuom ji. Wan gi gima iluongo ni Lower Kuja Irrigation Scheme. Nyaka ne sirikandni donji ei 2013, gicha nochak 2010. Onge kata single cent ma osemedi nikech sirikal wa ma Migori ma koro wuok sani, national government paro ni en sirikal mar mibadhi. So ok gidwar kete pesa moloyo pesa mane gisekete. King'iyo nitie pesa mar blue economy. But because iparo ni wan wa jo mibadhi, ni waonge gi chenro makare. Blue economy wan gi nam kacha matut ahinya kiwuok Miuru nyaka Sori, nam maber maonge anyuongi. To blue economy oter Mombasa. Matin mobiro Nyanza odhi Kisumu. Nikech waonge chenro to wan gi nying marach, waonge gi good governance, sirikal okwepo gi gigo te. Jo Migori en mana muodo lak, gwonyruok gi pado gi chandruok. County ok dhi tama dongo. Gima adhi timo nadhi make sure ni pesa mabiro e county to gi mwachoko wadhi keto gi into proper use mondo wane ni jogo mathagore, nyithindwa maonge tije, walosnegi kuond ma ginyalo yudo tich. Bang' pedho ajenda go, ratil mar siasa oyiengore komane Migori. Jo Migori onego rang jotelo matiyo gi resources mantie, mwandu mantie to timo projects moko makoro keto counties wagi e national level. Ji biro dwaro gik moko, services gi goods kuomwa to wabe koro waloko ohala kata wakonyre gi jomamoko. Kipimo jochung' manie pap, tekogi ni komane? Dalmas Otieno Anyango's strong tekone kata gik mamiyo onyalo bedo gi mbi Migori en oteku mare kaka dhano, kaka jatelo machon kendo kaka dhano. Osetiyo, record ne ber kendo ohero weche dongruok. Ochilo Ayako served as a minister, ong'ama ochung' motegno, ong'ama wacho adiera, ong'ama timbene beyo and all that. E yiero ma higani, rawere kod mine irango ahinya kaka mago ma josiasa miyo singo kaluwore gi kwan ombulu ma gin go. Wan gi gima iluongo ni brain drain. Anyuola puonji ma goli oko, to kosegoli oko miyudo degree ma kata iyudo profession to koro itiyo oko. Nyiso ni kata mbaka moro matin miduogo igoyo gi jodalagi kinyisogi gik ma ginyalo timo mondo ngimagi olokre, mondo yutogi omedre, ok iduog itim gino. Ka wan gi mpango kaka an gi mine groups mang'eny to gisechako cooperatives. Right? Koro adwa ni kamedo gi pesa to kae ma gibiro ole to johala gogo ohala, jopur timogo purgino, jotije mamoko be losogo tije to dok gidok gichulo kanyo. Sirikal mar kaunti madhi telone biro register jolupo te. Biro loso cold storage ei Miuru kocha, biro loso cold storage ei Karungu koni, kendo biro loso barabara manie dho nam kanyo. Biro provide fishing community go te madwaro gi cages kendo gibiro license kuonde mitime cage fishing no. Tije mantie machalo mining mar gold gini mang'eny Migori, wane ni nyithindogo wakonyogi mwanyisogi that trade, wamigi kaka de gius gold margi, watergi e training, wamigi tools monego giti gi gold. Mago kwatimo, sendi ok onge, sendi nitie to mpangilio ema samoro nyo pok otimore. Dibed ni gavana masani ikore mar wuok e telo Zachary Okoth Obado ni kod mbi moro manyalo yiengo ratil mar siasa Migori? Ngire Olang' Sana mapuonjo siasa e mbalariany ma Maseno kolonwa matut pek ma Obado kelo e paw siasa e laro kom gavana ma Migori. Wach mar the support base mar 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 Obado dhi miyo ODM tich matek. Ochilo Ayako must work very hard. Wang' ne ng'i ahinya ji ariyogi, Pesa kod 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 Dalmas Otieno, who is a seasoned politician mosetimo mang'eny ne Jorongo. The same way ma kiluongo nying John Pesa to jopiny chiko itgi. Ji ariyogo are strong candidates. Koro perhaps nikech gichung' gi te kar gi ji adek gi, samoro ginyalo miyo ODM candidate thuolo nikech John Pesa nigi jogene to Dalmas bende jogene, support base mare. Samoro de gimi ja ODM thuolo mondo okaw otiko. Samoro. Ng'we laro kom gavana ma Migori koro to osechakore ka jachung' ka jachung' bende kete lela agenda ma en go ne jodak ma kaunti ma Migori. Yiero koro en mar jopiny kodong' mana ndalo machuok kende to piny Kenya dhi e yiero ma dwe mar aboro. Lydia Okeyo, Ramogi TV.